moko kwang kata mana cervical cancer ranyisi mage munyalo biro godo. Koro onyalo biro gi ranyisi mopogore opogore. Mokwongo ng'ato nyalo neno ka pi mok kare. Mabe onyalo bedo kata gi odung marach kanya wuok ne gi vaginally. Asto be moro onyalo bedo gi abnormal vaginal bleeding. Koro kaka wan joma mine waneno ga dwe. Koro kaponi neno remo moro amora ka wuok ni ndalo mok ndalo ni mar dwe, mano nyalo bedo ranyisi mar tuo mar nyodono. Asto bende samoro nyalo winjo ka piny iyi be rami. Ok onego beni rami, onyalo bedo rem mok rum, osiko korami. Koro kineno ranyisi kaka mago ok onego iling, ing'i mondo be wang'i ane ka onyalo bedo tuono. Samoro be onyalo biro gi tok maremo, iwinjo ka onding'i rami, orami to lal, orami to lal. Koro ranyisi machalo ga kamago. Samoro koka jok manigi chuo, kaponi in gi ng'ato, kaponi riwori kode, sami isetieko riwori kode inya neno ka remo wuok, mano ok ber. Ama sami riwori kode, remo nyalo wuok ni, mano bok ber. Mago ranyisi mag tuono. Samoro be inyalo yudo kata kidhi layo, samoro nyalo bedo kata gi rem. Koro mago nyalo bedo ranyisi mag tuono. Nikech kana mna kiwacho moko kuom ranyisi kaka miwacho ni piny ich remo mano cramps, ineno kana mna ka ng'ama miyo dhi kata mna dwe, thothne moko bende bonde yege kata mna piny yege ramoge, kiwacho kata mna excessive bleeding. Koro wacho ni ng'ato ong'i kaka samoro kodhi dwe, kaka odhi gi dwe koso nang'o, nikech koro moko kaka iwacho ni piny ich remo, onding maremo, mago dong gin mana symptoms mamoko ma bende ng'at samoro nyalo wacho nan kadhi dwe, mage gik matima. Mane gima timore gi oganda mang'eny nikech ng'eny ji waneno ga ni ochalo gima kawaida, nikech nitie jok ma adiera ka gidhi e dwe to ka bundi gino ramo gi, yani en kawaida. But nitie samoro mano nyalo bedo, lakini nitie moko mok kawaida. Kaponi neno korami ahinya, to kata it maremo no ok berga. Dwani idhir jathieth ong'i, nikech onyalo bedo kata en tuono kata ok en tuono. Nikech ageni okinyi makawuono chenro makama en mana puonj makare. Koro ka en mana rachar, to wacho ni ma en kaka entie, rachar en rachar, rateng' en rateng'. Nikech wang'ini kaka joma mine bende discharge en gimoro ma kawaida. Ng'ato nyalo wacho ni discharge mane mok en kawaida, nikech wacho nitiere moko madung'. Bende ang'e nitiere discharge bende depending on colors. Ma samoro nyalo wacho ni kineno rangi makama, to samoro intiere gi achiedh nade. Mana kinyalo golo dok e it joma mine. Nitie discharge moro ma en kawaida, mano obedo en colorless to onge kata aruf mora mora. Lakini nitie nyalo bedo discharge moro ochalo pi to odung'. Samoro nyalo kata bedo discharge ma onyalo bedo en kata yellowish kamae. Koro kineno discharge mawuok to idhi osiptal mondo wang'i ane konyalo bedo tuono. Tekne discharge madung', mok dung' iko sawa. Nitie onyalo bedo kata ni ok dung', lakini to chalo kata kaka pi kamae. Onego idhi osiptal. Nitie moro ma en kawaida mar vaginal, en clear, onge kata nikech ang'ini kwa loso kotende kod discharge be nitiere mago ma bende biro gi UTI, mano urinary tract infection. Ang'eni pogruok makamano samoro ibiro bedo kinyiso anji. Koro mgejwang' ano ka dakika en 35 tok saa achiel mar okinyi. Ote aneno ka donjo, abiro bedo ka penjo ote mopogore opogore. Ote